So I don't know what his going will be. Tuke mag golf misiro gi bengi mar NCBA ochomo Nanyuki giko dirane maloyo jotugo 78 mag golf dhi yuore tuke goendo. Kapten mar Nanyuki Golf Club wacho ni ikruok duto ni kare kendo ni joloch idhi mi kwan omenda maromo $500,000. Tuke go chakore tich abich jumani to dhi nyime nyaka Jumapil odiechieng' midhi go e final. Tielo mokalo mar tuke go notimore giko dira mokalo. Siku ambaye tunatarajia kwa hamu na gamu. Tumefanyia kazi kwa siku mingi sana. Ukiangalia nyuma yako kiwanja kiko sawa kabisa. Tumekitayarisha na sasa tunagoja mchezo wa the top golfers in Kenya. These are amateur golfers, 78 of them. They will be here from Friday, Saturday. There will be a cut-off, the top 40, and then they play on Sunday for the finals. We have a very big kitty for the prizes, $500,000.